somo. Riwruok mar Kuno Pet makelo kanyakla jopuonj mag nyithindo matindo maong'ere kaka ECD ochano chwalo ng'ur margi e doho odiechieng' makiny mar kwedo milome manyocha ogol gi duol machano sach jotich piny owacho SRC mar dwaro ni duok piny osara mar jopuonjgo. Jopuonjgo koni moko kuomgi nyocha yudo osara malaro siling 50,000 to koro ichuno ni nyaka duokgi nyaka osara mar siling 7,000. Jafwambo marwa Judith Omondi miyo ler mar wachno. Ywak osebedo ka kwako sekta mar somo ahinya to e weche mag sekondar ma adundo. Odiechieng' ma kawuono yamo loko. Magi gin jopuonj mag nyithindo matindo mong'ere kaka ECDE e bwo riwruok margi mar Kuno Pet kotelnegi kod jakom margi Lawrence Otunga. Riwruogni oseyo oboke manyocha duol machano sach jotich sirikal SRC ochwalo ni tend counties mondo mi duok piny omenda ma ichulogi kaka osara. Chik magi koni omiyo sani koro omenda michulogi Roma 7,000 koa kuom mane yande giyudo ma jopuonj moko ne ichulo malaro siling 40,000 gi wiye. SRC ondiko barua ne governors te kong'isogi ni mondo osara mar japuonj mondo mi oduok piny. Wadhi rado kodgi e doho mondo mi wang'isgi ni ok wanyal yie kod okang' mag kaun. Wang'eyo ni chike matayo weche mag jotich piny mangima kolo oriwore nyaka gi International Labour Organization ILO pingo ahinya duoko osara piny mar jotich. Tarik 13 dwe mar achiel higani SRC ande ochwalo barupe ne tend counties e wi chike ma owinjo gitigo e chulo jopuonj mag ECDE. Dwaro mokwongo mar SRC en ni mondo tend counties ondik jopuonje mag ECDE kaluwore gi kidienje kata job groups ma chik opuodho, medo jopuonjgo e ngas mamalo kaluwore gi nyalo mar omenda mar county, kamoro to en ni mondo tend counties duto olok log tich maggi ma gitiyogo e chulo jopuonjgo nyaka e rang'iny ma idwaro kendo opuodh kod duol machano osara mar jotij piny owacho SRC. Achiel kuom counties mane otelo e keto e tim chik mar SRC en county ma Homa Bay, kendo jakom mar riwruok mar Kuno Pet e county no lero ni mathoth kuom jopuonjego ne osekawo hola e bengi mopogore opogore kendo gi osara ma koro duok piny ok ginyal chulo holago. County mar Homa Bay osebedo e rang'iny mamalo mosekawo okang' mar duoko osara mar jopuonj gi chien e dwe manyo kalo ni. Ang'o momiyo wadwa duoko jowa chien? Ratiro mar jowa wadwa nyono piny ka wasiko waywak ne sirikal. Ja degree nja yudo around 46,000, diploma 34, certificate nen 2027. Koro Homa Bay Channel is the first county mano implement directive ma SRC. Most of our teachers no sekawo nyaka loan. Koka wuoyo sani nitie jopuonj ma are hospitalized. They are in shock. Kakoro bende giseyo tend counties kuom tiyo kod jopuonj ECDE e yor arietha ka moko kuomgi dhi e rutaya kapok oyudo tich nikech indikogi e yor ng'eruok. Jopuonj mag ECD osebedo jomocha, jomiyanya, jominyalo riemb kata mana e klas mondo mi odhi obed kod nyithindo oko ne klas gino iwene jomoko mondo mi osome. Jopuonj nitie mano graduate 206, 205, 207 nyaka sani wane 2023 japuonj pok ondiki. Counties duto obed ni nyalo bedo gi chenro mong'ith minyalo lu e yore mag ndiko ma ok ni county ni timo maber to moro ni to timo marach. Wadwaro ni duto mondo bed ni ng'iyo ratiro mar jotich. Judith Omondi, Ramogi TV.